Safari mar kambi mar Safaricom e gwenge ma Masawa ochakore ayanga odiechieng' ma kawuono. Safarno nochakore gi boma ma Kenol, kaunti ma Murang'a, kaeto bang'e gilimo Maragwa, chiro ma Mukuyu, Kangema nyaka Kiraini. Jodak ma gweng'go oloyo mich mopogore opogore kaka simbe, gwen, diek kod mwandu mamoko. Fredrick Omondi nitiere kod ler mathoth. Limbe mar kambi mar Safaricom e gwenge duto ma pacho ka Motisin Safaricom Sambaza Furaha ochako odiechienge mokwongo e gwenge ma Masawa mar piny Kenya. E gweng' ma Kenol, jodak norwako kambi mar Safaricom gi mor seche ma gihingo higni 24 nyaka ne kambi no chak chiwo chenrogi. Jodak go kaloyo mich mopogore opogore. Nimepata unga, mafuta ya kukula, sukari, chumvi, hata bagi ya kubeba vitu. Na nimefurahia sana kuona nitasherehekea pamoja na watu ya Safaricom. Bidhaa tofauti ya Wakenya watajishindia kama vile mambuzi ziko alive, chicken, kuku, na pia kuna a lot of airtime. E boma ma Maragwa, johera mag Safaricom ne oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Royal Media Services kendo loyo mwandu mogundho kaka gwen kod diek. Jodak ma Kangema bende ne wicho kowilgo e limbeni ka gin bende kambi mar Safaricom ne owegi ka gibuonjo. Wakututembelea na akanipatia guri na vyombo nyingine. Shukuru sana na Safaricom kwa kunisambazia furaha hii ya Christmas na mbuzi. Odiechieng' makiny, safar no dhi donjo e kaunti ma Nyeri ka gigeno ni gidhi limo gwenge ma Othaya, Mkurueini, Karatina, Gatitu, Giakanja nyaka boma ma Nyeri. Fredrick Omondi, Ramogi TV.